tich makama iwerigo kata mae badho moro manya mako joma mine mamoko mantiere sectors mamoko nikech santo loso kodi kaka ja ohala mantiere ohala mar hotel kata mar chiemo iwoni joma mine bende osekalo badha bila ma ikoni ni ohala ok detim nikech ng'a miyo bed bathe nyaka sani iwacho ni gi defy odds go duto kendo giwuok kendo gi excel kata gitimo maber kodoko kod ka ohala magitimo ya kuom wach ohala inyalo winjo mang'eny kuom ji kendo nitie joma nyalo nyisi ni weri gi gini ji mang'eny moseteme to oseweye koro pile an awacho ni kidwa timo gimoro kik ichik iti kuom gik ma ji wacho nikech korka ohala en gima kidwa time Nyasaye be nyaka iket mbele nikech Nyasaye ni ema biro konyi e yore duto te to ji mang'eny nitie ma biro nyisi ni gini we dhi timo ohala makama dhi timo ohala mana kaka koro nyaminwa man Kisumu en otimo ohala mar lewni moloso ibiro yudo ka nitiere jomoko ma biro koni ni wema dhi tim to kisechako chiko iti kuom gik machalo kamago kanyo ma koro kelo digni kuom wach ohala ma ng'ato dwa timo kiseyiero gimoro achiel ni gini e gima dwaro ni mondo atim mane ohandi mane giri midwa ni mondo itim mane gima mondo ikete pachi mondo itege mondo obi okonyi e yore ndalo mabiro kata kaka idwa ni mondo ibed kode to ji mang'eny biro nyisi adieri ni ohala mitimo ni an ing'e natimo gima kama nitie ndalo moko mane nitie ohala moko mane akia ni igine ne uchiwo pesa kia pesa ni biro nyuolo ni gima kama ng'ato nyalo biro ni an ing'e ni nasechiwo gima kama ma yudo pesa mang'eny malich ta yudo pesa ni within 1 month nachiwo kata mana 300,000 kaito pesa ni odhi onyuolo na kata 1 million koro an ok anyal bete ohala ma irito ni wang' ng'ato biro chiemo koka chuli ji biro ni gi paro magalagala mondo mi chunyi ogore to kibiro tinga tiendi ni idwa dhi e gima notimo mokoni ni nachulo kanyo siling 100,000 ta dhi ayudo 1,000,000 ibiro yudo ni ndalo makoro dhi oling thimo kiwinje no kare no pesa ne go no selala koro koni ni mayo ohala maber in we ohala ni biyema ng'ato ohala mitimo mane ohandi kata ng'ato biro ni gi paro moro mopogore tim mana mari mitimo no to maybe in iwuon inyalo neno ni mae ni ketho na seche we adhi mano to koro dwaro ni kendi ta an gima seneno kuom ohala especially kata ohala mar chiemo onge ohala maber machalo ohand chiemo ok inyal anono kidhiye nyaka wang'i ya gi gimoro mak mana ni gimiya gono koro nyaka ine ni tiyo kode nang'o irite nang'o mondo mi kinyi chaki duogi ichaki kel moko mondo ji ochako obio ong'iew to korka wach goyo chunji ni gigi e kiji mang'eny osetimo gi mano to nitie kuom dhano biro iri biro nyisi ni ji mang'eny osetemo gini ande moro mar chiemo cha pod odhi kode nyime ndalo moko be olore donge nwa wacho no bro gore piny kochako neni ka kendi chaki chung in gima nie chunyi ming'eyo gimidwa timo cha gini ema mondo bed kodi in iwuon gimidwa timo tim kaka idwa time no kik itim kaka ng'ato dwaro ni mondo itim kidhi ni idwa timo gimoro kaka ng'ato dwaro ni mondo itim mano to ok ibi to boa to gima ng'eyo kuom ohala ni ohala en gima ber ka ikete mbele tiketo Nyasachi be mbele customers gibi wuoyo go maber kaka wan mar chiemo ni chiembi no bi tede maber mano ohala bro dhi kodi nyime maber kendo ibro neno ka in gi jotije ni bendi chulo maber mak mana ni samoro wayudo changamoto kata kuom jotich mawan ko especially korko hand chiemo gima seyudo challenge maduong' en
jotedo gibro biro ni kanyo ma ng'ato nigi papers mokelni papers to kete ni koro los gini kanyo iyudo ka koro kendo gino konya manyaka sanya bedo ni gi jotich adipo nono ma intiyo godo kari mar ohala sechegi an kod gi ji aboro yes. Machiel kuom gigi manya bedo kar kae ma achiedh nade ma bende lero kar kae nya bedo ni otese ma gintiere godo pogore gi tich ma ginyalo timo tine kaka ng'ama ntiere tich ka samoro gin joma chuo mobiro manyo tich machalo kama ikindi mikono ng'ato ni oyo tijni ok ane kidhi kode maber kata bang' juma achiel dwe achiel ma koro iweye tich ikore ni omak break itimega yo machal nade mondo mi ibed kod relation makare bende kata winjruok makare kod jogo mandiko kanyo to ok en gima yot Cleopas kuom especially jotedo waiters ka to bera nikech gin ing'eni gitero gimoselosi to jotedo ne nitie ndalo moko manochopo kanan gara nan gi manager moro to nokona ni ma gima ber we wakaw ng'ato matedo gima waneno to kik wakaw ng'ato mubiro gotas nikech otese gi wakia kati ikoroga gi River Road kokibiro kodgi nikech ng'ato bro bira dieri mokoni ni atimo gima kama magi ang'ete ng'iew na gima kama to kiseng'iew ne to gimobro loso gi gino kata chiel onge koro iyudo ka tich tedo koyot okoyot ahinya kaka senene en gima dwaro a lot of experience to bende korka chiemo kiyawo kar chiemo ini wuon nyaka ibed ng'ama ong'e tedo kanyo be nitie challenge ini wuon nyaka ibed ng'ato mong'e tedo bende ing'eyo ni chiemo ni tedo kama ing'e ni gini itimo kama ing'e ni gini itimo kama makata ka ne in gi jatedo achiel no to dhi pod inyalo loso chiemo go maber ma wuogi mi serve to ka in ng'ato ma iyawe to in ikia gimoro amora ikia kata ni chiemo ni onego wuog nang'o ma kanyo be nigi challenge nikech ibiro bedo kidepend kuom ng'ato maka ng'ani okelo wiye kata wacho ni kinyo kabi ting'e ni dwa chung' kanyo kata mana for 2 hours kapod idwa manyo ng'at machielo igoya simu mondo imany jatedo moro manyalo biro tedoni lakini king'eyo tedo in iwuon kanyo nyalo konyi kuom muda moro matin kata kapod inyalo manyo jatedo machielo ma unyalo tiyogo to ohala nigi changamoto mano to gima pod anyalo wacho ohala nigi changamoto to changamoto go wan wawegi ema wanyalo neno kaka watiyo kodgi kata kaka wanyalo ritogi ok en tich mayot ok en tich mayot ma emomiyo ineno ka ji mang'eny ng'ato ochake modhi moweye oweya completely mowacho ni tho ka en ni koro aol nikech ohala nitiere seche mi adieri nyalo tiyo mine ka pesa onge kaka wan mawatimo wachiemo ni kandalo makoro koko ne bedo kata Nairobi ka iyudo kandalo koko go gimuso kata chielo unyalo bet 2 weeks onge gimutimo chiemo to ni ng'iewo to kaki tigi stock no onge nikech ji okibi onge ng'ata mabiro ka iyudo ji tiyudo mana ji ariyo ng'ano bikia ni nodhi kanyo kanye ji ariyo kata ng'ata achiel samoro be chunga kanyo from morning in mani hotel kanyo from morning to evening ng'ato biro madho mana chai kikombe achiel kende to be koro kanyo be changamoto bede koro kanyo be ma gik machalo kamago ema thoro miyo ji dok chien nikech kinyalo paro ndalo corona ji mang'eny manoloro anyalo paro an gi natimoga mostly outside catering ing'eni nodhi mochung' completely nikech onge kuma ninyalo dhi time outside catering in gi gik madongo mani ng'iewo what you have to do is to collect them itero gi dala idhi kan gi kuno nikech onge gima ninyalo timo mano en changamoto maduong' kamano ang' aduog mondo milero mathoth kaka inyalo chung' kendo